manyalo konye ngimane. Erokamano ahinya, ng'eni maoko mathoth mondo bedo kwaloso kiny ma kawuono kore kod sigana ma bende waluwo kendo waiko gi e yo makare kod jofwambo magwa man gi lony mar ariyo e wechegi mago mag somo. Bende wamedo mana somo paro kawuok kuom jokanyo ka wachoko duond bende kawuok kuonde mopogore opogore, to ma bende ok ang' chop kare nimar nitie penjo mar KCSE ma bende timo, to riwruogno mano mar KUPPET bende osebedo kacha ka golo duondgi e gino ma digier ni mondo mi otim e yo makare. Antiere gi thuolo mar bedo kod jagoro mano mar KUPPET e bade ma Kisumu, japuonj Zablon Awange oyawre ahinya kendo machiegni Ramogi TV, kendo odiochieng' ma kawuono wapora ne wache weche magi mag somo ka wantiere kod kaunti ma Kisumu. Mos oganda luo kiny ma kawuono kae miwa pachi ni ikruok ne penj ni bende un kaka jopuonj ka irange gi jok ma bende telo gi kaunti ma Kisumu kod alwora mar Nyanza misebedo keturi godo, ochal nade kochopo nyaka sani? Erokamano, akawo mos Cleophas, mos na koro gi migosi Hesbon, wan kode last week kamoro ni KICD kane watwak e weche mag funding omwom mabiro e skunde. To sani Kisumu kae waneno ka skunde oselor nikech wadwaro prepare for exams mabiro next week. Sani nyithindo duto manie klas 8, klas 6 gi 12 sani gin tayari mar timo penj mar national exams KCSE, KCPE gi moro mar klas 6 miluongo ni assessment ni. Koro jopuonj be waikre mar rito penjno. Jopuonj mar head teachers iluongo ni center managers gi deputy center managers be oseiko chenro mar rito penjno mondo nyithindo otim penj maber ae submitted to Nairobi mar marking. Koro ok anyal neno ka gik motimre marach, skunde olor maber wigini, to Ministry of Education kakadho ka CSO mano curriculum support officers be oseyiero supervisors gi invigilators, magi jok madhi kawo penjgo to rito penjgo kuonde mopogore opogore e skunde mopogore opogore. To nitie ywak moko 2-3 moko ma wadhi wuoye kawuono, to kata kamano waparo ni sirikal kokadho kuom migawo masomo biro loko 1-2-3 mondo penj ma higa ni otim maber, particularly korka klas 8 nikech mae e penj mogik mar primary ma KCPE. Higa manyien jok manie klas 7 madhi e klas 8 ok dhi timo penj ma KCPE, gin gidhi bedo part of the CBC man junior secondary school. Koro Kisumu kae wachiewo maber, waneno ka nyithindo dhi e skul gitimo finishing touches gi revision, nikech wachre ni kata kipuonjo maber to kitimo revision onge gimisetimo. Koro wan waiko rito penjno, bang'e to wabiro nono kaka jopuonj. Erokamano.